Kopogore gi manya kwa Mgajuang kwa uke county Makisumo. Atiri nyaka e county mano Siaya. Tipo mina noka ma enjal mungireka kalaktar Eric Ruto. To Eric Ruto nyakwa Mgajuang ena chiel kuom jokanyo mabende laro komb ker mano mar duol mineno ka. Duol mungere kaka Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Odiochieng' kawuono Dr. Ruto biro bedo katimo limbe mano e county mano Siaya. Obiro bedo koromo gi jokanyo kata mana stakeholders mopogore opogore mane county Siaya e chiro mongere kaka Nambole chakre saa 4 mano marukinyi. Parni elemo makamano wang'ene sani lemo kata mana ker mano mar Kenya National Chamber of Commerce masani nyinge en Richard Ngatia. To Richard Ngatia ni bende pod nitiere timo campaigns mano ka bende dwaro tam mar 2 mano mar tayo duol ni mano mar Kenya National Chamber of Commerce. Koro odiochieng' kawuono ka bende Dr. Ruto biro bedo karomo kod johala mopogore opogore wabiro bedo bende kwa menyo mar neno ni biro bedo kolose wiango ng'eni bende dhi manyo kisera mar ombulu ahinya kuom johala mantiere e county Siaya. Kwa uke county Siaya koro atiri nyaka e county ma Homa Bay apani gisani ma okena kata mana wendo kuome kineno tipo makama